Bas buch jopiny chakore sani erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kae ka ang' ochopo gimoro saa 4:10 to wabiro yawo namba simu mondo koro ugochuna mondo ung'iswa ane ni to e kinde rito nyithi sikul ng'ano monego bed ni ng'iyo wang'e, en janyuol, en japuonj kose en sirikal. Antiere gi jolony iye kaendi. Habil Ondiek en apisa mar Usawa Agenda, an kode ka. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Michael Oliech, jakom mar Kenya Private School Association Kisumu, bende nitiere dalawa ma Kisumu, wabiro go kode mbaka. Lakini Habil, wachaka ne kodi mokwongo. Nyicho timo nonro moro mar ng'iyo ni to arita mar sikul chalo nade kobiro e weche mag masira. Ang'o mano yudo sikunde adi mosebedo ka nigi mipangilio makare mar nyiso ni nyithindo ni kama ber? Mokwongo Trevor, duoko ni erokamano kuom gwela mondo watwage weche mag somo masani dhi mbele e pinywa mar Kenya. Arita mag skul ang'e ni sani en wach momako mach kabisa nikech ajali manye wayudo e Ndakasha, but arita mar skul ok en gino machakre keta rum gi wach mar mach kende. En arita mar skul ng'iyo gik mang'eny, udi kaka ute mag somo ger, kuonde mitedo ne nyithindo gi gik makamano endo. To ka wadhi mapiyo wach mar mach, nikech mano ende gima sani dhi mbele, wayudo ni atamalo 70 mag skunde e Kenya mangima nigi equipment mag mach matiyo, firefighting equipment gi dho ngere, matiyo maber. But wadugo wayudo ni atamalo 60 kende mag skunde gi emoseyudo tiegruok kuom tiyo gi kuom tiyo gi firefighting equipment. Koro yudo ni seche ma masira kaka mar mach owuok, kata bed ni equipments gi nitie, jogo mantiere ok nyal tiyo kodgi nikech pok otiegi gi kaka onego bed ni gitiyo gi gigi. Koro ging'eyo ni gigo ni kanyo to onge ng'ama osepuonjogi. To sikunde mantiere giwacho ni ang'o miyo gipuonj nyithindo, nikech ka gimoro ni kanyo to kinya tiyo godo onge kaka onyalo konyo. Ng'enyne en nikech lony, to gi mostly en lony, nikech gigiendi ok jopuonj gin jogo opuonji tiyo gi chok. Ok wanyalo expect ni gine makendo gipuonj nyithindo kaka tiyo gi firefighting equipment gi gik makamano, unless ni mano training mano migi e course gi mar puonj. But wayudo ni mano komigi. Koro mondo mi gitieg nyithindo, ginyalo dwaro gik moko kaka pesa mara jogo man gi lony e tiyo gi gigi mikedo godo e lwenj mach giendi, mondo mi otieg nyithindo gi bende mondo tiegi. To skunde wa mang'eny kaka wang'eyo face challenges mag pesa, kalure gi pesa mawuok e ministry. Sani waseyudo ka koro sirikal owacho ni gidwa go peksen sikunde mag sekondari gi mag primary mondo be ng'iyane ka be girito chik manochuo gi higa mar 2013. Achiel kuom gik mar chikno ne wacho en ni kitendni mar nyithindo maninde kamoro miluongo ni boarding school, joma ninde skul, en ni onego bed ni gin mita 1.2 ka kitanda ka kitanda. Dirisa onego bed ni yawore kadhi oko, ok yawore ka donjo iye. Sing'enge be ok onego bed ni nie dirisa kanyo. Dhoudi miyawo onego bed ni gin dhoudi 2, achiel miluongo ni emergency exit gi machielo mani mbele ka, to ok onego lorgi, to onego bed ni giyawore ka gidhi oko. Adi mosedonjo e chenro ni morito chenro ni kata wang'iyo ne kata mana kitanda kende. Sikunde adi, atamalo adi moseketo ni adier kitanda ka kitanda ni mita 1.2. Nonro no endo kane watimo e higa mar 2023, nwayudo ni atamalo 40.5 kende mag skunde mantie Kenya emose luwo chike manogol gi ministry in the Basic Act of 2013, school safety in dormitories, kuonde ma nyithindo ninde gi gik moko aina goendo. To ng'enyne wayudo ni 40% emose adhiya, manyiso ni kuonde ma nyithindo ninde iyudo ka nitiere overcrowding, nyithindo nindo modhigore e kuonde gi mag nindo. To ma india paro ni nyalo biro nikech yes, Kenya wan gandi gi chike mabeyo, but keto chike gi endi tim ema samoro tamowa gandi. Koro kaka Basic Act 2013 no gigolo chik ma isewacho spacing kuonde nyithindo mag nindo, but
wachak wabiro gi policies moko kaka 100% transition to secondary schools for example. Koro yudo ni seche ma nyithindo, kwan mag nyithindo ma dhi e ondamo mar secondary omedore, to school onge resources mondo mi otimre nade o accommodate nyithindo, kwan nyithindo momedore. Koro bro chuna ni jopuonj nyaka ng'e, nikech yes, sirikal osegolo chik ni 100% transition, nyaka gidhi. Resources bedi onge, nyaka gidhi. Koro ka nyithindo biro, jopuonj bro ng'iyo kaka gidiyo gi kuondgi mondo mi gitimre nade, gi adhere to this other policy of 100% transition. Wawinja ni Michael wacho nango. Michael, eru kama na nyako miwa seche gi ka ndala ma Kisumo kanyo. Ang'aw mose mono urito chike gi kima koro sani ka koro sirikal dwago peksen chik mano keti higa mar 2013. Edhi mbele Michael, wawinji. Ero kamano ahinya jafwambo. Mokwongo iluonga ni Michael Oliech, ane jakom mar Kenya Private Schools Association ma bade ma Kisumo kae, director ma Kisumo Elite Academy mane kona maji kacha. To mokwongo agoyo mos ahinya ne jonyuol ma Endarasha Hills Academy kuom tulo mar mach mano yudo gi ma nyithindo matindo owito ngimagi. Adiera chutho ok en kare ni sikunde wa mag Kenya Private Schools Association okrit chik. Inwang'o ni kata sikul no, japokuwa ni okar nindo mar nyithindo noger gi bao, Endarasha en kamoro mang'ich. Tineno ka kuonde mang'ich ng'enggi thothi itemo ger gi bao. To ka wang'iyo kata statistics mar skunde mosewang' higni 20 mokalo mag jiwegi, inwang'o ka ratio no en ratio matin ahinya. Kamoro in 20 years inyalo nwang'o ni sikunde mosemako mach e Kenya kae mag jiwegi gin mana kata sikunda 3 kata sikunda 4. To kwa wachi ni sikunda 3 kata sikunda 4 tin, sana kaluwore gi kama nyithindo matindo wite ngimagi. Koro king'iyo matut, wantie kod sikunde ma gin jokanyo mag Kenya Private Schools Association, to kuomwa sikunde ma mobedo registered to chako register kaka jokanyo mag Kenya Private Schools Association, wan gi chik motegno ahinya e kindwa wawegi, kendo wasiko ka wabedo gi buchewa tok ndalo kadalo. Mana kata kaka kawuono jo Mombasa County ne nigi bura mar Kenya Private Schools Association, tinwang'o ni seche ma wan gi buchewa gi eki, waluongo jo migewni mopogre opogre kaka wataalamu ma dili gi simo mach kod kaka mach nyalo bedo ni ng'iye sikunde. Tarik 26 dwe mar 9 ni bende wabiro bedo gi buchwa Kisumo ka Royal Swiss kacha mar weg sikunde. Tibiro nwang'o ni sasa ma wan gi buche gi maluoro kata kod our national annual general meeting, waluongo wataalamu gi to watemo mondo gipuonj directors on safety measures, mabende thothwa inwang'o ka wang'ieo gik mag mach gi e sa ka sa. Kisumo kae gimaber na mokalo en ni county government ma Kisumo osebedo ka konyo ahinya, to kendo fire department ma Kisumo bende en His Excellency the Governor nogero manyien, to inwang'o ka kata fire machinery kod personnel mantie Kisumo ka kwa luongo gi skunde wanigi tim fire drill to gibiro mapiyo piyo. Mano wasebedo ka watimo Kisumo Elite kacha to kod sikunde wa maluora. Koro ok dang' awach ni chike manoket e Basic Act 2013 kaka ni kuonde ma nyithindo ninde kata kuonde ma nyithindo ninde kende, kata mana classes ma nyithindo bete bedo ni dhoudi gi yawre gi oko. Dirisni mag sikunde wasani thoth gi kiwuothe. Aparo ni mag members ma Kenya Private School Association duto te inwang'o ni onge grills e sikunde e dirisni mag dhoudi, e dirisni ma to kendo dirisni go bende dongo. Koro watemo kaka wanyalo mondo warit chik
emana ni joluo nowacho ni masira ok ndaki. To kata kamano gima ne otimre ni ok ng'iyo. Michael, gima kamano wang'eyo ni masiche manotimore e Ndarasha mano skul mar ng'ato owuon iluongo ni David Kinyua, kendo wang'eyo ni gik moko osebedo katimore kanyo, nonro to pod dhi mbele, moko dang' wawuoye chutho. To kata kamano gik mwaseneno en ni mokwongo nogere gi bao, mar ariyo nyithindo ne ng'eny kanyo, dirisni ne tindo, mabe ng'eny joma chenro yedo ni joma nowang'e mach ne temo wuok e dirisa, dhot mag onego bed ni keto ne onge kanyo. Koro ng'iso ni maendi en yulo mar telo, kose ang'o momiyo manotimore e sikundegi? Gima riang'o wach ni en ni ing'e ni e piny ka chike iketo to thothwa kaka nawacho ni watemo luwo chik, to king'iyo sikunde mag area mar Nyeri no, Nyeri County, thoth sikunde kata mana udi mag ji oger gi bao, nikech kama ng'ich ahinya bet bao bedo ga gi moro emomiyo ok ni gero gi bao no nomiyo nema koro no okawo ngima nyithindo. How marach en ni seche moko pressure mar nyithindo, mana kaka nyawadwa Habil nowacho ni pressure mar ka skul ber to inwang'o ka jonyuol be biro mang'eny, to pressure kod economy uchumi masani kamoro nyalo mono director keto expansion makare. To aparo ni buoth be nobete e gima notimre no, ma inwang'o ka lag city moro matin ne nitie, but nonro pod timore. Koro kwa nyalo wacho ni sa kamoro ka mach nochako to kamoro jarit sikul ne watchman kamoro no gwenyore oringo lal ka samoro tamo wang'e, ok wanyal ng'eyo. To aparo ni ka nonro wuok to wabiro ng'eyo adiera makende. Jomoko bende wacho ni en mana ich lach mar kawo nyithi sikul mang'eny, nikech ka janyuol moro amora obiro to kar mondo ikwere ni sikul ni koro opong', tini yie mana kawo nyathi sikul. Oyo ok diang' awach man, nikech wan kaka Kisumu Elite wan ga gi standard mar nyithindo mwakawo, to skunde ka skunde thothwa wan gi standard. Kaka koro wan Kisumu Elite, maximum number mwakawe class en nyithindo 25. To watemo keto kamano nikech ok wadwa pressure mang'eny. To kuonde moko bende nitie ni wanyalo ng'iyo ni averagely class ka class ne gi nyithindo adi. Ibiro nwang'o ni skundno ka ne nigi nyithindo gimoro 700 800 kamae, tinwang'o ni classes mantie population ok nyal bedo ni gin kata nyithindo 30 mokalo. Kata samwa wuoye ni ohala bet tek, uchumi odhi malo, ma thoth jonyuol bende ok nyal afford sikunde mag private school. Koro ok wanyal wacho ni ich lach seche ma uchumi nitie matek. Ni debe ne kinde ma uchumi ber, de wacho ni nyithindo kamoro nobiro mang'eny to director ne beto gine, but ich oken sana ich lach ma ji wacho. Ang'e ni gimoro kosetimore to ji nyalo wacho weche mang'eny, mano to bende kanyo. Mana kaka Bill nowacho ni nitie pressure ma jonyuol ni kodo ni nyathi okal maber mondo dhi e sikul maber, koro ka kit ngimane nyalo lokore. Okay. To percentage mar 100% transition mane sirikal okelo ni, bende wang'e ni kamoro jonyuol moko madwaro quality maber nogolo nyithindgi e public schools kar law kod gi quality education kod better care, arita maber e skunde mag jiwegi. Koro mane momiyo nyalo bedo ni kamoro skul no area ma entie no ne gi nyithindo mang'eny. Okay. Ma nyalo bedo ni kamoro notimre kamano. Michael, kapok aduogo ir Abil, ka nitiere japuonj ma be osiepna iluongo ni John Ondiek, ka entiere Kisumu sub county, Muhoroni sub county, wacho ni ajali mag sikunde to thoth, sume chiemo, ajali mag nyamburko, mach mamuoch kuonde nindo, to gin mamoko gin ajali ma yom thothne nitiere kuom jotend sikunde. Migawo mar puonjruok bende kokale bade mar nono ber mar somo miluongo ni Quality Assurance and Standards Department bende ni kod nyawo kuom koso rango kuonde tiegruok go e saa mowinjore kendo chiwo paro mowinjore mar geng'o ajali go. Biyie gi wach mar John Ondiek ne? Mano be pas John Ondiek. Iye go kosero idagi go Quality Assurance. Pache no be
Ok dang' awach ni pache no ok en paro makare nikech be en good statistics gi observation gi kako nono wechegi, but ang'eyo ni nyaka nyocha lokruok bedi. Gimoro achiel mwang'eyo ni quality and standard assurance officers mano tang'eyo ni nitie nok nikech en observation mane wasetimo waneno inwang'o ni kata Kisumu County mangima wawuondre ni Kisumu sub county inwang'o ni standards quality and assurance officers inwang'o ni ng'ata achiel kata ji ariyo. To mano be ne wafwenyo kinde manyocha ne watimo registration mar junior secondary school ma inwang'o ni nitie nok jogo mang'iyo quality and standard assurance. Kata mano to koro central government ema biro neno kaluwore kod nyalo margi mar medo jo quality and standards assurance officers. Kanyo wan kaka weg sikunde ma kibinafsi waonge gi much control over, mano en migawo mar sirikal. Weduoga ne king'iyo tika gimiwacho mag transport school buses mag sikul, king'iyo accident mosebedo katimore mag sikul inwang'o ni okosebedo e kor sikul, inwang'o ni kamoro recklessness kata carelessness mar drepe ma bende tiyo gi ndara, kaka accident manotimre Webuye cha inwang'o ni driver mar trailer manoringo mochwado mitok sikul. Accident mosetimre okosetimre, thothgi okosetimre ni tabu nitie kor drepe mag sikunde oyo. Okay. Weduoga ne studio ka ni abile mondo nyisa ni kabe yie gi paro ni jo quality assurance kata jo matimo nonro mar rang'iny mar kuonde somo emosebedo kan yulo e tich o gitiyo makare. Okay, okado wacho ni ting' mar arita mag skul onego bed ting' mar sirikal kende. Onego bed ni en ting' jonyuol, ting' jotend skunde, to maduong' mogik onego bed ni en ting' sirikal. Kiluwo barua moro mane sirikal ogolo e higa mar 21 higa no ne wan gi weche mach mang'eny kabisa e skunde. It was circular on school safety and security. Mane ng'enyne ng'iyo mana weche mach e skul. Iyudo ka sirikal kokadho kuom barua no noketo ting' mar arita mar skul e wi boards of management of schools. Mamano endo en gima ok anyal wacho ni ber nikech sirikal ringo chal ka gima giringo ting'e. As to regulations mane bende giketo e barua ma 21 endi king'iyogi en regulation man gi gaps mang'eny kabisa. Ok inyal yie ni en gino manondiki gi jogo man gi rang'iny madongo e migawo mar somo. Mokwongo ne giwacho ni barua no endo wacho ni jotend school kata head teachers and principals onego bed ni ng'iyo security, onego bed ni ng'iyo arita mar school mokwongo through constant observation of areas around dormitories. Monego bed ni giwuotho kanyo ka ging'iyo. Monego bed ni giwuotho kanyo endo ka ging'iyo. Tiyudo ni maendi ting' ma in the guidelines giwacho ni maendi en gimno ma jopuonje monego bed ni timo seche ma nyithindo ahinya seche ma nyithindo onge dong'. To koro ki ing'iyo maendi gi gigo manonro wacho, TSC wacho nwa ni ratio mar pupil teacher ratio nego bed 40:1. To nitiere skunde moko kaka e counties kaka Turkana miyudo ka ratio ni en 70:1. Manyiso ni kata jopuonj duto bede skul magi puonjo. Nitiere classes moko ma pod dhi maonge jopuonj. To sechegi sirikal konowa ni arita mar skul areas mag dormitories jopuonje monego bed ni wuotho kuonde wendo ka patrol. Mano endo to dwa timore nang'o. Maka koro puonjo ne mok ginyal koka kicha kimado ne gi ting' mar wuotho. Mar wuotho ka ging'iyo arita mar skul. Koro yudo ka en
anyalo wacho gi dho ngere ni laxity, largely on the part of the government. Magine maginyalo bedo ni nigi rem ka. Iwacho ni ting' ni bende en mar jonyuol. Ang'o ma koro jonyuol nyalo timo kae? En mar jonyuol, adier kwang'iyo mos, wayudo ni school leadership ok orwako ahinya support mar jonyuol e school safety. Jonyuol mokwongo wanyalo dwaro kaber to jonyuol seche ma gibiro e school visiting, seche ma school nitiere gi functions, onego yiene jonyuol mondo mi owuothi ayanga kata na ka gidhi e dormitories ging'iyo kuonde ma nyithindgi ninde, mane ka ginyalo contribute. Tiyudo ka jonyuol ok oyienegi kata na chieng' visiting mondo mi they are banned, almost as if they are banned kuom dhi gik moko kaka dormitories mondo mi ging'i. Koro ere kaka wa expect ni jonyuol dhi contribute arita mar school ka jotend school ok orwako gi maber e weche mag arita. Nitiere jotend school moko ma wacho ni jonyuol kodhi e dormitories kono to gimiyo nyithigi gik moko onego bed ni nyithindo ni godo. Mano endo ok anyal paro ni mano endo nyalo bedo adier, nikech skunde mang'eny nonro ahinya mokwongo kata na kwang'iyo mane Usawa Agenda otimo 2023, wayudo ni atamalo 90.9 of schools mantiere Kenya timo inspections ka ji donjo mondo mi i access school nyaka tim ni inspection at the gate, manyiso ni watchman mantiere gate oseng'iyo contents of gik mikari, gik miting'o kidonjo e school. Ere kaka kendo jonyuol nyalo bedo ni ka gidhi koyiene gidhi kuonde moko kaka dom, to wawacho ni gidhi miyo nyithindo gigo moko onego bed ni gin go e school. Ka inspection to nwasetimo e gate, apara ni gin excuses moko. Ok ang'eyo gino ma miyo jogo maran schools ok dwa rwako jonyuol e arita mar school, but en gino monego bed ni timo. Koro jonyuol largely wanyalo wacho ni gin helpless kodonjo e arita mar school. Ting' maduong' wakete wi sirikal, and then a portion of it onego bed ni wamiyo school management. Okay. Michael, be uyieno jonyuol, burwako jonyuol e yo makare e arita mar school? Arita mag sikunde, sana sikunde wa mag kibinafsi, wanenye ni watimo marketing, watemo uso sikunde wa. To ng'ana jalno matemo uso sikunde mondo client oher, nyaka wang'o yie ne client mondo odonj kamoro amora kitemo sungo mondo koro ka ji ogombi one ni nyathina dhi biro nindo kama ler, nyathina chiemo kama ler. Koro mano ineno thoth sikunde magwa mag jiwegi onge gi tamo jonyuol ni kik gidonje dom. Mano sana okwathor timo e sikunde wa mag private school, nikech kanye ma wang' wasunga ahinya mondo mi janyuol one ni school ka chalo gi dala kama nyathina dake, omiyo ka ber gi nyathina nyalo dake e yo mokwe. Koro mano okwathor tamo jonyuol ahinya. Kapok ayawo namba mondo mi ugonwa simu, to koro kapenjo Michael, un bu usetimo nonro wegi mondo ng'e ni sikunde mantiere go adi morito chike mag higa mar 2013 miluongo ni Basic Education Act? Wasetimo nonro. Uyudo nang'e nonro? Wasetimo nonro to nonro mana watimo ng'e ni sikunde mag jiwegi gimoro achiel nitie ma pod otamo ka gi sirikal. Enwang'o ka watemo ni mondo wabed gi regulation, ne wanyalo bedo ni nitie kaka wachikre kendwa. To keto no wachikre kendwa no osebedo nwa matek, nikech enwang'o ka waonge gi ratiro ma sirikal nyalo tamo kodo jalno ma pod ok register kaka member mar Kenya Private School Association mondo sikunde oyud license mar tiyo. Koro enwang'o ka thoth sikunde onge membership mar Kenya Private School Association. Koro kaka wanyalo regulate gi onge, to ka wanyalo bedo ni wanyalo regulate ma regulation wasetemo ka wamanye ni mondo wabed ni weg sikunde teriwre kanyakla to chik bedo ka achiel, to sirikal be keto chik ni onge ng'ato manyalo run school, private school
skul mare owuon kapok oriwre gi jowetene, mano dhi bedo nwa mayot mana kaka okinde. To ka watemo ga advance kwayono, tikonwa ni ohala en ohala ma onge jalno ma inyalo tam yawo sikul. Koro ineno ka thoth sikunde mag jiwegi nitie ma ok gin jokanyo mag Kenya Private Schools Association, to moko thothgi bende gin members mag Private School Association. To kuomwa mag one members inwang'o ka atamalo 80 gidire marwa mag members mag Kenya Private School Association ozingatia kanuni ma sirikal dwarogo, nikech wan gi puonj masakasa, to wan gi onyo masakasa makoni gima kama kotimre to kama nyalo bede. To jogo mok gin members be sana ok gibi e buchewa, koro ok githor yudo puonj makamae. Koro wan waikore maber kabisa gi safety measures. Okay. We winjani ni Max wacho nango. Max ogonwa simu kae. Max uyimore Max? Oyimra ahinya ma Makaluga. Yes. Koro anto kane ka tiende mondo mi oriw jonyuol e wach mar kaka inyalo rito nyithindo e skul. Kanyo anto pek aketo wi jopuonj. Okay. Gimomiyo awacho kamano. Kaka koro an sani an dala Sakwa Bondo ka. So nyathina wach nchomo kata mana simude moro. Koro nyen nyathina kosedhi sikul to oduogo mana otiyo kata dweche adek kene skul kono. Koro ka konindo kaka ochiew mago duto te ni wi japuonj. Ino aka japuonj seche moko japuonj achiel manie skul to modongo to ni odoko dhi miechegi kata odhi kuonde mopange. Koro kanyo japuonj monego bed ni gi organize japuonj madong' karito nyithindo ma jens nyalo wuok. Ing'iyo japuonj kik dong' achiel odong' kata mana japuonj auchiel kaluwore gi kwan mar nyithindo manie skul. To Max seche mitero nyathi e sikul be isedhi ming'iyo kata ni kamoninde chalo nade, kamitede chalo nade? Dong' ing'eyo ni yani seche matero nyathi japuonj e skul inyalo wuoth koda bayier kitanda mane ni ber gi nyathina. Tawe nyathina kanyo. Koro tokano. To idhi kel kendo ng'ato tiriyo kar kanyo. Chalo mana kaka mtoka gidonjo mtoka kopong' to mtoka dogo pong' bang'i. Koro jopuonj be timoga the same thing. Koro jopuonj ma abiro makose wigi. Okay. Erokamano Makaluga Japeng. Aluga wadhirade erokamano ahinya. Mano janeno maro mar Ramogi Aluga Japeng achiel ma Bom Center. Iwinjo gima wacho no do Abil ni kata bed mani jonyuol okel kanyo, iyudo ka samoro ong'ise ni simu ni kaendi kamoninde ni ber, to kowuok to chenro no chako lokore. Koro ere kaka inyalo kony jonyuol mondo mirwakgi maler e wach mar arita ma sikul ka? Mark, neno ni gima Mark otemo wacho en ni gini endi wawe wi jopuonj. Awinjo koluongo jopuonj mang'eny ahinya kanyo endo. But jopuonj gi endi bende nitiere jogo machikogi. Mamiyogi chike monego bed ni giluwo. Ministry of Education, TSC, Ministry of Education through Directorate of Quality Assurance. Koro kade Ministry of Education through Directorate of Quality Assurance nyalo timo tijgi moyangnegi ni mondo mi gitim. To jopuonj ne ok nyal deo mar luwo chikegi. Maka ne paro no mokwongo nikech nitiere Duncan bende ni kod simu ka winjore Duncan wacho na nango. Duncan oimore? Oyimore ahinya Trep. Idhi nade jaduong'? Adhi maber. Arita mar nyithindo be ni kare sikul koso oyo? Moro ni ya. Penjo mara en ya. Yes. Rolalnwa. Ni wacho ni quality assurance magore. Koro de jopuonj gin jogo maluwo chike momigi. To de wantiere gi jogo ma ochiwore kendo yangore mar luwo chike magimiyo jopuonj. De wach mar arita mar skul endi obedo mayom kabisa. Nikech Basic Act, yes, ma 2013, nitiere portion of security portion of responsibility manegi kete wi jonyuol. To ng'enyne responsibility kata naking'iyo barua mana koni mar 2021 noendo keto pek mar arita mar skul e wi jopuonj.
ewi jopuonj kaka Michael osewacho, lakini jok makelo chike gi endi ok giduog gi luw mondo mi gifwenye, mondo mi ginon ni to be chike mane waketo gi bende iluwo. To chike ma giketo gi endi ok giket gi implementation strategy. Gin mana jogo maketo chike to gibayo ne jogo ma giparo ni onego bed ni implement but ok gi empower jok moko kaka jopuonj monego bed ni implement chike ma giketo gi endi. Koro yes, jonyuol jopuonj nitiere gi ting' ewi arita mar school, but ultimate responsibility to fall gi the government, nikech kaka nwasewacho arita ok en gigo madhi kata na e weche mag nindo kende. Yes, kata na skunde kaka igero. Inyalo paro case mar 2020 Kakamega Primary School, ka nyithindo ne school oger gorofa malo, onge kaka nyithindo in case of emergency giwuok malo ka giduogo gi lor piny. Koro nyithindo kaka nwawito nyithindo mang'eny na 14 kane keso wuok, nyithindo ringo gilware stairs ka gibiro, moko nyono jowetegi, iyudo ka in the process walus nyithindo mang'eny. To magi gin gigo ma jopuonj ok onego bed ni enforce, gin Directorate of Quality Assurance. Okay. Michael, ang'o ma koro nyaka tim sani mondo mi masiche ila gi kik chak timre pacho kae? Erokamano jaod bura. Gima ng'eyo ni masira to ok wanyal geng'o. Masira en gima nyalo timre sa saya. Lakini gimoro ma timre en ni routine temo kwa na wacho choncha ni quality and standard assurance officers ema kamoro nok, nikech wang'e ni ting' mar sirikal personnel ok nitie moromo. Mwakwayo ni sirikal kanyalo increase personnel magibed gi quality and standard assurance officers moromo. Koro AIC to kodi migao mar borafia bende kobedo gi personnel moromo, makoro routine inspection itimo sakasa, to gibiro to ging'iyo sikunde to wa maintain, nikech ok ber ka warito ka gimoro setimere koro ka waringo ni to tina chiedh nadi waringa nen koro watimre nadi wang'iya ne sikunde moko, kendo ka wacho ang' osekwe to wadok waling'. Mano e gimomiyo na wacho mbele kacha ni emomiyo wan jokanyo mag Kenya Private School Association watemo ga bedo gi buche malure pile tam ka tam kod annual general meeting mondo wamed tiego directors gi gigo monego bed ni ging'iyo mondo wahakikisha ni nyithindwa waketo gi kuonde maber, ok warit nyaka tulo muoch. Koro timo inspection pile sakasa kata kamoro tam katam nyalo konyo mondo wa maintain safety mar nyithindo e skundewa. Okay. Unu neno ni ang'o ma koro nyaka timre sani? Mano timo nonro no nundiko ni koro ang'o ma nyaka timre mondo mi weche gi kik chak nuore kendo. Kapok awacho gino maneno ni mondo mi otimre, nikech wan kaendi gi owadwa Michael Oyier mo otelo ne. Kapok idonje weche mag gik monego timre, wawinjane ni Sara wacho nang'o. Sara oimore? Oimore ahinya Trevor. Idhi nade? Adhi maber. Erokamano. Arita mar sikul ni nene nang'o? Nyithindo ni kama ber koso oyo? To ng'ano monego ting' no? En japuonj koso janyuol? Ting' ni onego wariwre waduto kaka jonyuol gi jopuonj. Lakini nitiere kama samoro oweyo jonyuol oko. Ka nyithindo osebedo e skul kucha, ma gidong' e lwet jopuonj, to koro jonyuol bedo mantiere dala. Aseneno ka jo quality assurance biro e skul, ndalo moro ne ane komiti moro mar primary school. Tinwang'o ka gik mang'eny iiko mana sama idwa tim ng'icho. Sama idwa ling skul, eka ikruok bede. Samoro bende, tinwang'o ka jomoko, nitiere principles moko mar not very keen, ok gitim gik moko maler. Kaseneno ka gin to mibadhi moko nitie matindo tindo. Mibadhi moko matindo tindo. Koro nwang'o ni gik moko uma. Kanyo to aseneno gi wang'a, omiyo kaber to wa principles orekebisha areas machalo kamago. Okay.
wan bende kaka parents kwa bi school onego wadonji mondo wane kaka nyithiwa odak. Erokamano Sara. Erokamano. Sara wacho maber ni ting ni en gima ji onego bed ni riwore ne, lakini wacho ni shida en ni ka limbe chiegni eka koro iyudo ka jotend skul timo achiel ariyo adek mondo mine ni skulno ni maber kasto mibadhi bende donjo e iye kanyo. Mana adier kaka Sara wacho, ting' en gino ma ji onego bed ni riwore. But ng'ano man gi teko mar implement chike moketi ni mondo ni ji onego bed ni luwo en sirikal. Iyudo ni sirikal weight mar arita mar skul okete boards of management mwaluongo ni BOM. To king'iyo mang'eny kata na gwenge kuonde mwawuoke, jogo ma bedo qualified, ma jogo miketo ni gitiere boards of management, especially kata na koro e skunde mag gwenge, ok do wach ni gin jogo man gi lony ahinya e weche mag somo kata na e weche mag arita. Iyudo ka skul tek ni ng'eny boards of management opong' gi ng'ato tek ni ogolo arambe maber e gweng', skul oluonge arambe, onyalo bedo no ogolo pesa moro matin, ikete e board mar management, kata bedo ni en gi lony kata bedo ni oonge lony. Koro ng'ata aina ni endi ka emiduogi ikawo, wach ni ikawo japur moro kata na gweng' kaka Muhoroni, ikete board of management, tidwa expect ni sirikal oketo responsibility mar arita mar skul e board of management. Ere kaka japur mar niang' dhi chako luwore gi weche mag Basic Act 2013 ka ging'iyo ni to be skul ma wantiere ni be giluwo chike ma sirikal oketo 2013. Ng'eny gi okia kata na weche mag Basic Act 2013 go. Koro wach moro mar sirikal oketo ni arita mar skul nitiere wi school leadership kokalo e board of management, en gino ma aparo no nego bed ni lokore. But kane pok wabire maendi nikech ne wan gi Michael kaendi ma en ng'ano ma nitiere position of responsibility, nikech owadwa Michael motelo ne Kenya Private Schools Association. King'iyo mang'eny kata na skunde kwa waweyo weche mag mach mok dwa geng', Michael wacho ni masira ok wanyal geng'o, but antang'iyo ni masira nitiere masiche mang'eny mwanyalo geng'o. King'iyo kata na skunde migero ka dhi gorofa malo, moko miyo nyithindo yo mar duogo piny seche in cases of emergency according to the basic, gin mostly private schools ma jonyuol mang'eny tere nyithindo ka ging'iyo ni at least nyathina some skul man gi gorofa, nyathina some skul mantiere gi bas gi gik moko aina. To aseng'iyo maber ni gik moko kaka udi, gin udi ma nyithindo some, gin gigo manyalo kelo masirni e skul. Koro jogo mantiere gi responsibility kaka owadwa Michael gini, onego bed ni gin bende gibedo gi this sense of urgency mar chako implement gigi kata na sirikal pok obiro mondo mi otimre nade, mondo mi ong'i ka gigi bedo implemented. Kar gero space ionge godo, kionge space to we gero skul. Ere gimomiyo idwa gero skul madhi e gorofa 7 to ok ing'iyo kaka nyithindo ne timre in case of emergency, fire, whatever. Nyathi ok nyal chikore koa e gorofa 7 nyaka piny. At least ka en gorofa 1 ginyalo chikore depending on age, kolwar piny onyalo tur matin, but okang' no timre nade, okang' ohinyre. But kigero skul madhi gorofni onge. Koro gin jogo mochung' ne gigi endi, onego bed ni wan bende wanono gigi endi kendo waluwo chike gi endi, jogo mong'eyo chike wanono kendo waluwo kata na ka sirikal pok odonjore. Michael, wach mogik miwewago en nang'o? Nikech winjo ka Abil wacho ni gigi onego bed ni ng'iyo kapok sirikal odonje. Sani wang'e ni koro sirikal wacho ni gidwa chako go peksen sikunde te, secondary to gi primary. Ang'o ma koro nyaka gitim sani mondo mi weche gi kik chak nuore kendo? Nikech kata ang' gibiro to mana kaka Sara wacho ni samoro nitiere jotend sikunde moko maloso mana gik moko achiel ariyo adek piyo piyo mondo ne ni en kare, kaso mibadhi bende chak donjo iye kanyo. Ang'eyo ni mibadhi te maketho pinywani. Erokamano, ang'eyo ni mibadhi te maketho pinywani. To gima nawacho maduong' en ni masira ok ndaki, masira ok wanyal geng'o. To nitie to extent ma kwa ng'iyo wabedo ni wan kod ng'iyo
gi sikunde wa mapile pile ai wan kaka jok magero sikunde ma wan gi wegi sikunde watemo ng'iyo kanuni mar gedo kaka en mathuthwa nasewacho ni timo en mana ni nwang'o ni ka sirikal nyalo konyowa ma wafaulu gi regulation inwang'o ka jogo matimo helni to nigi regulation. A good example en kaka okinde inwang'o ka okil ko misbehave to imaye license. Accountants be gibende gin kod migawo margi mar ESPAC. Koko timo kaka chik mar ESPAC dwaro timaye to kinyal bedo accountant kokin jakanyo mar ESPAC. Mano konyo regulation no. Koro mane mwa bende watemo ng'iyo go ni ka thoth sikunde ma ibro nwang'o ni ok zingatia kanuni ma ng'ato chako sikul kamora mora ogedo kaka ene modwaro kaka sikul moro mane kamoro muomre den Dandora kamoro Nairobi inwang'o ka ng'ano ne ok en achiel kuom jokanyo mag Kenya Private School Association to mane momiyo na wacho ni masiro ok nyal ndaki. Wang'eyo ni ndege gi gino ma ing'iyo kabisa ma tulo mar ndege ok yot ahinya mondo muochi tema pod wanwang'o ni ndeke timre nade lwar. Koro kawacho ni masira ok nyal geng'i nitie moko machuno makata de bed ni wang'iyo chike machalo nadi to pod timore atima but moko to bende nitie ma wawacho ni gin human error kaka koro ma mosetimore mwang'eyo matin gin gigo mwanyalo ng'iyo ma responsibility marito ngima nyithindo chakre kod an ja ohala ni kama kete nyithindo ni en kama nyathina bete emomiyo an e sikunda manyata kache nwang'o ka nyithinda osomo kanyo te to moko be pod ni kanyo nikech kama adwana kete nyathi ng'ato nyaka kete nyathina ma issue kod ni quality nwang'o ni thothwa directors nyithindwa somo e sikundewa. Mano mokwongo. Mar ariyo seche ma jonyuol biro e sikul ng'iyo nyithindgi nyaka gihakikisha ni giluoro gi ng'iyo kuonde ma nyithindo chieme kuonde ma nyithindo ninde magi bende kanuni magi ng'iyo gi itimre nade gihakikisha ni girekebisha ma gin gi haki mar e bura mar jonyuol koni gima kama waneno ni ok nyal timre an jonyuol adwaro ni ka skund ni ok tim kama to abiro golo nyathina ka kata wabiro kawo sheria kaka jonyuol. Mano janyuol nigi haki. Sirikal bende ko hakikisha ni routine inspection magi konyo gimed ndiko personnel matimo inspection. Kagi timo kamano to wabiro bedo ni all parties konyre mondo hakikisha ni wageng'o tulo mwanyalo geng'o. Okay. Ero kamana enya Michael Abil wach mogik miwe wago en mane? Wach mogik manyalo weyo godo jowinjo en ni mondo mi watem matek wang'e gigo monego bed ni watimo ng'ato ka ng'ato korwa. To maduong' mogik en ni arita mag skunde sirikal onego bed ni investigate thoroughly gigo ma kosi gigiendi asto gi punish the culprits kaka koro wachwa mar ndarasha mantiere malate mogik niendi ma nyowito nyithindo mang'eny. Expectation ni sirikal onego bed ni timo nonro kabisa asto culprits nyaka wapanish. Mano ende ka Jibrolan wan gi duol moro ni National Parents Association waseyuak kabisa ni jonyuol ok obedo empowered mar participate in schools. Wan gi National Parents Association ma omi nyaka ofis gi sirikal lakini gionge pes mar onego bed ni gitimo godo mandates momigi magin godo kaka association. Koro wanyalo kwayo sirikal bende mondo timre nade mondo mi empower the duol mar Parents Association niendi mondo mi okonye weche mag running of school. To maduong' mogik en ni jonyuol nyaka wang'e gigo man promote somb nyithindewa kata nathiro nikech ae duol matimo nonro e weche manyayo kata nathiro weche mag somo. Anyalo advise jonyuol mondo mi odhi e mbui mar Usawa Agenda
wantiere gi reports kae giendi mabeyo kabisa mawacho weche mag somo, gigo mar nyayo kendo thiro. Mondo mi wabed ni gigiendi gin gigo ma wasomo for knowledge, koro kaka ji jonyuol, at least wanyalo ng'eyo gigo monego bed ni watimo ne nyithindwa based on research. Okay. Erokamano Jacob University gi Michael Oliech, jakom mar Kenya Private Schools Association bewade mag Kisumu, to gi Abilo Ndiek kapisa mar Usawa Agenda. Erokamano ahinya kuom University kendo go kodwa mbaka mondo wang'e ni nyithindwa bende ni kare seche mag in sikul. To wambo dwoko erokamano ji temo gonwa simu kae mondo miwa pachu e buch jopiny. Mane kama walore chenro marwa kaendi wantiere gi Elizabeth Etieno Nyarugenya kaka jaloko marwa, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding'o Panga, Jonyakach Dereno Ombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Unindo maber jokama.